Union nikichocho ni gise bedo karam naka gimweche mag mibadhi jona ranyisi mokwongo en mano mar Sakaja. Ingeni Sakaja MCAs na dwathi choko nitire romo mabende notimore gi MCAs romo mabende wacho ni mediation notimore kindo gai mar Odhiambo Odinga kanyakla koja ten piny William Ruto. Do wacho gimoro. Okong'moni, do you think that it's a selfish union? Yes or no? Aya, the mbele. Kod ado wacho gimoro mayot kabisa. Seche mo wuoyo about corruption, okado wuoyo about broad based. Ado wuoyo kaka ja Kenya. Corruption ma wan go e piny ka en kidonda mohingo kidonda ma cancer. Mano gima waduto te either in a broad based or ionge broad based nyaka wawache. Tang' mokelo waka kata mana gima ne watimo mane miwa okuoko mane kelo broad based no ang'o mane okelo wakanyo. Kirango gino kabisa tibro yudo no corruption ema nokelo gino nochopo kama wachopeni. Wachopo kanadi. Wachopo ka nikech corruption. Wachopo ka nikech kata mana kana ichopo mondo mi parliament dwa pass the finance bill. To enemi gi gimoro mondo gi pass gino. Mano corruption. Corruption emo miyo wachopo kama wantieni. Gi pacha kwa we story mag broad based gang'o. Ni corruption to sehinyowa to corruption osethirowa. Kaka as a nation. Iwinjo. Manyaka wadwar yo ma wadil go gi corruption. To seche moko bende ji nyaka yiere ni samoro to bende jakom njaowa. Okasiemo wang' jakom karomo siemo wang'e. Seche moko to be onjaowa. Ma kaka manyori wacho na selfish reunion. Okadwa wacho ni mori include nikech jomoko to nie broad based ne kia gima ne timre. Kacha to ne odwa njaowa matin ka Sakaja kacha. Nikech adwa wuoyo ka ja Nairobi modak Nairobi. System ma Nairobi is not working. Wayiere kanga modak Nairobi from the drainage and everything is not working. Iwinjo. To seche moko bende gima ne tamaelewa nto MCS gi they were genuinely gidwa golo Sakaja kose gi bende nikech Sakaja chamo to kumigi giywak gidwa golo nikech ng'acha kichiem kodi. Ng'en mano be seche moko timore. Igoli nikech ichamo to ando kitimre nade? Okimiwa. Koro kwa goli nikech okiti, wagoli nikech ichamo kendi. Okayo kanyo tang'eni ranga kanyo tayiera kod japiny. Nairobi the systems are not working. Moro ni ko imuol. Okamuol. Awacho adiera manitie. Ng'en seche mwadil gi issues moko to nyaka wadil gi facts also. Corruption osethirowa. Temo miyo wachopo ka. Nitie jomoko makata they don't want to know ka broad based en ang'o. They don't want to know no broad based. What they want naka gidhi hospital ichiedhogi. Giyudo ya gidhi dala na penjo chieng' moro ka. To one and among the top people kane gimoro biro magi mane watimo housing nane TV asebiro kama ng'eny kane wawuoyo okata sani 2018 kaka ne chako bone wawuoyo about weche mag housing iwinjo sani dalawa babawa ing'ado to retire in the next 2 years okodwa ot iwinjo pesa no dhi kanye ibo duokne iwinjo okonwa go sirikal nitie seche moko mo bende wan gi facts moko mwadwaro ni sirikal listen to gi implement to gi mosetimre mamiji kako kayo feel ni Raila chodhi side cha okowuok kumwa. Raila waseng'e ka every now and then owuoyo ga e wechegi iwinjo this time round okowuoyo e wechegi Manyiso ni broad based omuonyo okuwe chunyo kayo kama nitie cha gombo iwinjo gima ng'en chunyo kayo gombo ni Raila be ochung'e owache kato udhi marach kato utumre nade kato kuni maber. Dina chondong sani no sekwedo nyaka weche matimore sha. Koro mano ok inyal chiemo ti wuoyo. Koro mano gima chunyo kayo kama nitie cha gombo to an kama nitie awacho ni sani iwinjo ube usekawa kwa line no. Seche moko kata andalawa kwarwa pod nitie. To ja higni 100 gi wiyi. Nitie gik ma kwaro ne wacho timoga like 5 years 3 years ago. Sani ka nitie kama yand ko chope to bende wacho no timo giro wacho na jaduong' kanyo tinjawa kae makoro wan watimre nadi wawuoyo. Ubende sani kaka usekawe no. Ma wuoyo gino biura dhi yago tu wuoyo to luongo press conference. Sio tena gisekawe mana ngoma gidhi kode awinjo ka wuoyo. Ndio ka kore keto wacho gikawo role mar opposition. Gibende kaka gikawe no. Kaka rowere. Abenda sire ndisi makadino okay press conference. Wacho ni gima wacho is genuine. The funding model is a genuine concern. Iwinjo. Free education is a genuine concern. Kane nini ka? Kane kelo CBC. I was here at Royal Media. Ni wapenjire to nyathi mane gweng' ma wuok bara chuthe gweng' kayo wacho nan ja village.
An asome e village Oduma. Nyathi mani Ogea Primary School. Gigi dhi golo kanye. Iwinjo. We were concerned and we air our views. Bo wacho gima timre nade? Neka gi implement. To gino kobire broad based. Gino biro chon, jogo ne implement ga chon. Ok gigi pok wabiro ga kwa wacho. Ero kama na, jatelo ka ineno ka gima